step maromo nade mondo kiki put a lot of pressure on him financially. Ron ka bedo matin, owacho maber ni o advice nyiri mondo nyiri oti matek to nyiri oti mariek. Apani ma biro konyowa mondo wa solve issue mar femicide moro matimore. Eno ka nyako ene pod otin to gombo mewo. Oyudo jabenz moro okwaye namba, odwa ni otim ne jabenz cha gimoro mondo jabenz omiye pesa. Bang'e to gichwanyore tangi winjo ne kia oneg ng'ato e Airbnb. Koro tiyo matek, kumbu bed gi gimoro e lwetu. What do you ki yudo ng'at moro idwa kendorigo? Obiro penjo ni what do you bring to the table? Ber ok cham jowadu, ber ok cham. To bende nitiere kata mana ing'eni magi duto te bende ikelo gi gombo. Samoro an gi moroma to pod aneno ni it's not enough. What is enough? Winfred. Koro kamedo wachno, ing'eni hera ni ok onego bed ni wakawe ni pesa kende hera ka manyalo kelo dang'ni mar parruok. Koro ing'eni hera ka onego bed gi limits magi be. Nikech inya hero ng'ato an gi like ma